Simfrozo Kinda, Ramogi TV. Obila ma Siaya ochako nonro wi achije ma itudo kod kuwo jamni e gwenge ma Madungu mayudore kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Komanda mar obila e kaunti ma Siaya Kemboy okoni giseyudo nyinge achije moko mitudo kod maundu kod kuwo jamni e gwengego e kinde ma jopiny to seyo obila kuom rem ka ondama ne jokuwo jamni. Jopiny miyo ler. E gweng' ma Nyaera e kar chung' od bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Jaduong' Vitali Solo pod ni kod achiedh nade ka oparo kaka tarik 16 dwe mar 12 mar higa mokalo. Jokuwo jamni ne omaye mwandu mane en godo gi geno ni ne nyalo konye. Kane piny oru, mama nowuok ni dhi yawo dhoot mondo gol dhiang' otwe oko. Kane omondo gimo sa 12, kane ochopo koyawo dhoot idhi, to noneno thuon dhoot maduong' ikor sis. Nendo kuny sis, botong' fito, budhiang' nendo kaw dhiang' kanyo dhiang' nendo dhi, rombo bende nendo dhi, gwen 10 bende nendo dhi. Bujogo yawe ot likanyo. Kochoko winjo mano to duok na report jaduong' dhiang' odhi. Abe kana winjo na chako ywak. Vitali Sose obila kuom yulo e timo nonro mar yanga diere wi kuwo manotimore dalane ka okoni kata bang' chwalo lipot kendo ndiko dhoge ka obila nyaka achiel kawuono onge obila moro amora moselimo dalane. Andiko statement na kaka nindo kaw dhera, grombo na gugwenda 10. Kochakre kanyo nyaka sani kata polisi yoyote madufuatie bang'a mondo bi onento nindo timre nadi na chweyo moka neno. Jaduong'no ma bende koni jokuwo jamni okonore gwenge makono koting'o Nyaera, Luoka kod Ombonya mayudore e tong' mar kaunti ma Siaya kod Kakamega. Ojiwo tend loch nanga makono mondo mi oluw achije ma osechwal nying-gi ne ruoth makono ka onyiso chich ni jokuogego nyalo bedo ne dhi kod chiaye ma gikwalo e kaunti ma Siaya nyaka kaunti ma Libamba. Chief nowuoyo ni gima timore ka nendre ni gweng'uni uketo kong'o ng'eng' gweng'ni, koro jokuoye biro to metho to gimadho nyaka njaga to gibiro girito kochopo tieno to giingilia gweng'uni koro gichako shambilia ji. Odiechieng'no chief nogolo list. Chief noluongo nying kijande mane gweng'ni. Wacho nosemiye nying kijande maricho mane gweng'ni mokadho 10. E kinde ni ma jopiny seyo obila kuom yulo e tich, komanda mar obila e kaunti ma Siaya Kemboy okoni ok ginyal mako ng'ato ka gionge kod neno moromo ka koro singo ni obila dhi nyime gi nonro e wi achije ma ochwal nying-gi ni obila. Now I'm assuring the people that already we have some names of suspects which we are very much monitoring the activities within that area. And you know, obviously we cannot just arrest somebody and take them to court without any sufficient evidence, because the DPP will not allow us to allow that case to go to court if there are no sufficient evidence or the threshold of evidence. Ka olero ni giluwo katon rabuon timbe achijego, jatend obila no bende okwayo jopiny mondo tim machiegni kod obila e thiro timbe mag maundu kod kuwo mag jamni e alwora mar kar chung' od bura ma Ugunja. Very soon, if credible information or evidence arises, we are going to arrest them with the view of prosecuting them. But currently, our officers are on the ground with a lot of patrols even during the night, because all these incidents happen during the night. And we still urge the members of the public to continue cooperating with the police. Kuom dweche manok mokalo ywak ewi rochruok arita e kaunti ma Siaya koting'o kuwo mag jamni, turo dukni, nek mag chuk dar e chirni kod nek mag jopuonj manotimore giko higa mokalo. Tend obila ma Siaya osingo luorore nyaka seche mag otieno ka gikoni timbe maundu inyalo mana tieki ka jopiny otiyo e dweche achiel kod tend arita e kaunti no. George Bati, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto okoni